Machigni kamoro marama intiere ma en chenro mar DUOND LUO. DUOND LUO en chenro mabiro ni TV mari ma Lolwe sama chalo kama indi mar mondo mi koro watwage wapime wach wakuothi bende wapenjre penjo kaka jogo koma joka nyanam. Kawono nindi antiere kod wendo ma olimo ka indi studio weche go ko tumotenre kod siasa to mola enya siasa gi Kim County ma Nairibi. Abro mi thuolo mar mondo mi oful nyinge ta onyiso ndiko renja siasa ma dundo bura mane koro bang' mano onyalo nyiso kane bende ka enja siasa ang'o modwaro kata ang'o modwa timo yiero koro wadhi mo antiego sani nindi. Machigni ahinya jatelo mar mondo mi walos kodi itwak kod ogandawa. Erokamano Mr. Nick. Ani luonga ni Abuor Abdurrahman. Ane chairman mar KANU aspirants Nairibi County. Achung kaka senator Nairibi County on a KANU ticket. Koro seche ma koro intie no ber ma mondo mi wang'eni to idwa chung kaka ng'ano endo machung e Nairibi kaka senator. Kosidwa chung kaka ng'ani gacho ni jakom mar aspirants. In ichung kaka ekom mane? Ana chung ana sani kaka Abuor Abdurrahman ane chairman mar aspirants mar KANU Nairibi County. Ibe ichung? Amba chung senator. Kuna egomio umbrella maduong mar aspirant mar Nairibi County. Ane chairman margi. Okawi nan chairman mar party. Anan chairman mar aspirants. Party mane? KANU. KANU. Yes, tana chunga ka senator Nairibi County na KANU ticket. Mano ber. Koro winjo ni en ng'ano ndo machung kendo dwaro kom ndo ma senate Nairibi. Koro ber ma mondo mi koro walosi wach ni endi odiochieng' manyoro kende. Pogodi kata mana seche 24. Oduma en One Kenya Alliance nyomwomre. Nitie kama koro nyeo tuch ma oto sienyre go piny ma chiel kuom jogo kuma bende koro nyege gi jotelo mag Oka na oringo odhi chako tiyo kod jalo jotend piny owacho migosi William Ruto. Oka otho motore. Mano miriambo. Oka okotho. Oka nitie alive. En mani jo political brokers mantie Kenya ka emane wuok e Oka. Kumoting'o Mudavadi. Musalia Mudavadi en ng'ama onge political stand. To the extent kane ochopo 2013 Uhuru nego mi presidency. To Uhuru koni hapo kuna mademon. Ng'acha nigi demons. Oketo jiba kama Malala demons ma uso jo siasa. Emomiyo oketho ne wuok e Oka. En mo wuok e Oka. Oka pod nitie. Koro Oka pod nitie. Oka pod nitie. Koro dong' na Kalonzo gi Gideon nikech wetangola benodhi gi Musalia kocha. Nitie Oka nitie nyaka other parties maji okia. Oka nigi nyaka small political parties. To be koro kako doncha bende en kata giteko en kata guteko ma ng'ato winjo. Ema ng'isi niya Oka oken Mudavadi. Oka en Gideon Moi gi as their leader en Gideon Moi gi Kalonzo Musyoka. Koro the other political leaders matindo mabe pod ni bo Oka ka. Mamalo ka wan jo KANU wang'eyo waseromo go. Koro Oka oken Mudavadi. Koro Mudavadi nonego bed gi political earthquake. To dhi obedo gi gimiluongo ni political dwarfism, yani yenginga ufilno politically scientists ko dwarfism. Okay, ko earthquake nyotimre nyoro kata notimre mano wawe kanyo mano ko gocho kawuono to koro ka Gideon longi Kalonzo gi Kalonzo kende en gi jopiny Gideon longi Kalonzo gi jopiny. I don't know very clear. Koro kuom ranyisi dundo ribuchi kaka mar KANU owinjore kanye kata Nairibi ka sani wan Nairibi ka wan everywhere. Okaya bukra chung senator Nairibi County ka KANU onge Nairibi County. Sani wan gi network Nairibi County te. Ma sani wan majo kata nyocha kae nane youth summit Bahati social hall. Mano king'iyo no mana jo KANU lelo. Mo awuoyo kaka incoming senator Nairibi County. Ma vijana to yie ni kare direction ma county no kawo en through KANU. Awacho leadership ma pinyo vijana ni sani ka president Uhuru Kenyatta ogolo scrap metal ere jo moyenyo dugo vijana moyenyo. Achaka penjo ni wagisi mo achaka penjo kendo social hall kanyo ni sani Islam nini maduong' Kenya ka dogen kibira. Dogen ngeni part of it sani osego piny. Dogen jinie koyo. Dogen nyithindo lokre malaya kanyo. To Raila gino lengthi. Kuro the only hope my country nego en Gideon Moi. Masoba maneno gigi to dhi wuogo an sani gima kiseng'eyo party leader mara dhi wuogo Uhuru Kenyatta.
kako wete to Uhuru Kenyatta dhi backtrack from scrap metal locha nikech sani jiwa ni kech owe ka nyalo rock scrap metal onge wach ma koro sasa mebro go kando walose wach mar Gideon Moi KANU chung mari to gi oka kai kama koro wach ni nitiere adwaro mondo mi koro ilara ento koro Gideon Moi kama koro gidonge Kalonzo Musyoka nindi ang'o maginyalo loso manyien nikech kaka nyegi je nitie kata ka ne gipange ke nje ne ji nitie na Evasha mani pange kaka koro nyalo yiere ng'ano endo mane goteku molo jowadgi te to ne usebedo kuwacho ka pile pile ni waloso wagombaka nyochopo nadi mawachi ndi nyoyo Gideon Moi kod Kalonzo Musyoka off guard nyegi kiani Musalia Mudavadi oseloso gi Ruto kendo Ruto en achiel kuom wende mabiro bedo kode gino jomedia kete marach ok ni ati Musalia Mudavadi no yudo my party leader Kalonzo Musyoka off guard. My party leader is a humble man, sawa. He's a man of no tension, sawa. And he give you a game, okelo ni game on your floor, sawa. It will let them know marach. Kupo ni Gideon Moi, ni Kalonzo Musyoka, odagi the NDC, mare ANC. Kuro politically, since my party leader was able to attend all these NDC, kata mara neno kwa the donge, because he believe ni is a leader and he give everybody chance. Little did Mudavadi know, ni they were aware, ni Mudavadi diluonya JUDA. This thing, Mudavadi will work with political brokers. Who is Malala? Malala is a political broker. He was in ODM. He conned Raila to be a senator. Through Raila. No, but Malala is senator through ANC. Before Malala, I'm asking you, who brought Malala into politics? No, you he's a political conman. He's a political conman. We mondo kimondo wa discuss na maonge kama kinyal defend himself. To mondo mi wawe wacho ni en conman kata he's a political conman. Ma ngeni okuchiko ko mondo mi ngama onge wadonjo kuom yo machal kamano. One beno bedo kae ndito bendo wacho kore. Koro wangiyo ni to KANU ni kata Kenya mzima kanya makanu winjo. KANU winjire kamora mora. Kata governor chile. Mano was by then. Ango museti mondo mi uteg party ni nyaka sama koro wadhiena. Sani party what clean the party utimango kata museti what clean the party sani wase yao KANU youth wing ma active sawa sani one aspirants all over the country machungi KANU everywhere wase loso nyaka Kwale na work Kwale anu personally ma confirm yaka offices also lost Kwale kucho sawa ma parties makonge go sawa kuro KANU as a national network to sani gimoseni KANU kai one give brokers within the party what the goal the like of Wainaina nyakwa goal giyoko you know Wainaina escort Gideon and political broker ebo kwa doa KANU embe sawa wase decide manokoro bale nyoche machigi ni kai ndi ncha na njo ka organizing secretary mar KANU megosi Bafadhil ncha na okwero atuli wachi moro ka atuli na wacho ni Gideon Moi ne bini ko record jo Azimio mondo megibed strong kare gibedo motegno in kaka jagone ndo maja KANU dilaro mani ang'o miyo ne nitie nkech atuli en life member mar KANU mana kaka ko riwesa ni life member mar KANU ang'o miyo pok winjru e wach ko se nitie kama odhi beta atuli wacho ni tiyo gi pesa ne mondo luong NDC aina manyi nitie mar ANC mondo mikoro KANU odonje Azimio achiel. Atuli is a political broker. Ma is confused to the extent en mzema confused okieti monengo tika nyaka Atuli tije en secretary en mar jotich kotu to owe jotich angaika Kenya kae en oringa Azimio. It's high time mono Atuli ongeni Gideon Moi is not to be sold to the highest bidder. Gideon Moi is the chairman of KANU and KANU's network, not Atuli. And if, again, not Atuli decide ni auditor wa Azimio. Sawa. Atuli should look at the workers. Sania things about Mkuruwajenga, Jinie Koyo, Manoti Atuli. As tomboy, as a political trader, you must look for the people. You serve the people. He has failed. Atuli has failed. Atuli has failed again. Sani traders, to the extent William Ruto okelo Wilbaro lost against scrap metal. To scrap metal, president scrap. Koro meaning idea mar Ruto cha ongeo kokonji Atuli bende olendo. Koro this country, the only person may save this country is Gideon Moi.
And that's why me as a party member, I believe Gideon Moi is the next president. Until otherwise. Gideon Moi uchungane. What does it stand for? Ideology mare, his political leanings. Gideon Moi ki present. Kata angoma sabedo ko fight na Kenya ka ndi majitang pare godo. Gideon Moi you believe in youth empowerment and is for real. Gideon Moi you believe in youth empowerment. That's why his office is from research. He is young people. Is the only leader more working young people. Not young women, young Kenyans, young gentlemen. Not the way Raila will give dongo. No. We, like now, the person who is going to contest the Makadara seat is a young guy. Ma is the top strategist, Gideon Moi. A very young guy. King yo ngate majo media, jo ma young lelo. You understand? The only person who believes in the youth is Gideon Moi. And that's why, under his leadership, right now, KANU is going to 47 counties with a program called Youth Summit. After they're going from 7 to 47 counties, Gideon Moi, they launch youth movement. So, Mantenia, he believes the youth. And that's why me, the way you are seeing me, I'm nobody in this country. But he's ready to support me for Secretary seat. To be the like of minor commander, I'm going to disappoint them. To support you financially, because they support you, Nadi. You see, a good politician is a politician who gives young people an opportunity to lead. Like now, me, basically, Gideon has money. He's going to fund me in Nairobi, and I'm going to disappoint the like of minor commander. So ini chunguni kechi Gideon Moi the fund. Yoki chunguni kechi feel nijo Nairobi, wero maramondo mi konyi giyo mora. You see, why I'm saying that is that people will want to know, because the like of minor commander believe they have the president. He believes with Raila Odinga. Me, I believe in Gideon Moi. Kapo kwa chupo koro ini competitors Mike Rajomo the PM godo Nairobi County. Alu munda penye wacho ni Gideon Moi the fund. Mteni the mi omenda michungo. Ka Gideon Moi utambre mi omenda giki. Nairobi kubido seneta milongo na bora. I'm already having my own program which I'm implementing with border guys. In every border, I campaign my borders. So, and every 100 borders, I give them a motorbike myself. So it means that I believe in myself, first of all, as a leader. And in this country, I'm the only one who formed Kenya Youth Movement, the only registered movement for the youth. So I'm a leader from 2005. From 2005, I did Kenya Youth Movement. 2007, I did SFDC, Student Front for Democratic Change, for Raila Odinga. And I launched it in KICC. In 2013, I'm the one who did Sibanduki for Raila Odinga. So when I say I'm a leader in this nation, and Kenyans should understand, youths, I'm the only leader who knows what youthful is. When 2005, when Michuki was killing the youths, I was among young leaders. By then I was working in a KANU hospital. I funded the Kenya Youth Movement by my own money. I met political leaders. Jirongo was one of them, under KADU. He wanted to brand Kenya Youth Movement as KADU. I refused, because I'm a visionary leader. Okay, manokoro okrach magote isetimo kidomani kare. To niwe Raila nango nikechika paro ber ni chungi ngamo mayar ganario koda par koda biyo ni chungi ODM mapani ei kibira gimachal kamano. No chopo kanya medu ne koro KANU ber moloyo ODM. No kachung did ODM. I was a member of ODM until I realized there's no democracy in ODM. I realized as a young person, I cannot give him my right. No me a ticket, Mamula Chungo, Woodley Ward. So I went to ANC, whereby I got a chance to be given the certificate, and I contested to no win. Inge kakaji tena yuak 2017. Karaila by no yuak. Koro kana adnat na fail. Karaila by no yuak nango o my dong. Koro ni woke ODM, ANC sanine KANU. Sanine KANU. Koro maybe why did I leave ANC? I saw it. A leader who is confused, you can know. And me, I saw it long time. That's why after election, I saw Mudavadi cannot take me anywhere. He's confused to the extent even his party, he cannot even manage. I left. Onge wache wadhi nyime wente ka indigi abor ma olapdoge jurni ne komne ndo maseneta ma Nairobi wako yo matindo kod ugo bodhi nyime gitu akaindi mondo mi koro lernwa ile koro sani ndi ka koro odwa mondo mi okonjo Nairobi angomo iko ne jo Nairobi mondo mi jo Nairobi ngeni odhi timo gima kama e bwodu ndo bura mar KANU yoko pako ne party leader mare en Gideon Moi kwa mabo kwa bidhi mabora hinya kwa duogo to wadhi nyime gitu makai.
machiegni kendo janeno mar Lolwe TV ka koro sani kiriwri kodwa ma endi en chenro mar Duond Luo. Inyalo tudri kodwa achiel kachiel mana e hashtag magwa mago eko ma en Duond Luo. Be inyalo tudri koda bende e yor endo mar mbui mano Facebook page marwa en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. Wadhi nyime ka endi gi twak. Jatelo koro lernwa e thuolo machuok ahinya ni to ang'o ma isengo ne oganda mantie Nairobi? Alsani gibelengizo jo Nairobi County can either clean this county through legislation. Sani wange shida mar Nairobi County. 60% of population of Nairobi County given informal settlement. Matini jo Nairobi te 60% majority them of Nairobi odake slums. Kuro nyaka ngini the right of the slums dwellers enango. Ibinje ni keji yokoda ke town yoda koko. To kuro kinyo town ka okoka wan Kibera big slum, wan gi Dandora big slum, wan gi Mkulu wa Jenga big slum. Ineno. Koro apart from your informal settlement, achaka ngiyo gimoro luonango economical empowerment for the Nairobians. So, makairo ni ya majority of the struggling population gini joma young, youth, the women. Tyrannia, and that's why I'm very candid. Ni gima affect wa the nation ya become clear leaders. Scrap metal. So our president Golo scrap metal. It's the youth and women who are going to suffer economically, not the big men. So all the big women. So there I'm studying with the Nairobians to tell the president is wrong. What you did is wrong. We are in COVID. Please, olok pache. O mark matiangi emonego titije. O mark jo kuoge tokni jo scrap metal rejo kuoge. Koro mano affect the economy. Koro kako affect the economy no. They must get a leader, a sober leader. Not the like of Kina Sakaja who are now dancing with Musele Mudavadi while Nairobi are suffering. Not the like of this woman is calling Ruto Chuma Doshi. Those kind of leaders don't want them. And I want to tell that woman company man nyamu iluoninga to nyamu wawe tiyo gi gine ma degrading mama moro wuok ni en mo support Ruto ahinya ni en mong'eyo kaka Chuma Doshi chalo mo wacho maber ni jo Kenya women dwaro Chuma Doshi iwinja adangiso mama no niya euda chung sira Nairobi County ala chung sira Nairobi County obiro gi UDA abiro gi KANU owethago the principles ane maromo dil kode man gi Chuma Doshi obiro rom kode pap inbini gi Chuma Doshi mari oge wach mago koro giweche mag siasa koro iparo ni ibro miyo jo Nairobi lokruok ma omulang'o e weche go eko mag wacho ni kuonde mag dak mag gi dhier mar gedo mondo mingi ting'eni kaka senator giminyalo timo ma duong' ahinya en mana legislation to ge protect devolution mano e tije madongo masani ndi koro senators ntiere go de senate gimolo mano gimo senator tang tim molo mano endo onge ibo tiyo machiegni gi governor to kod president mantiere then. Correct. Enia akwa Nairobians elect sober leaders. Don't elect leaders based on euphoria. No. Euphoria means ni ngatiabiro ni azimio governor. Kuru uyere ni azimio. Yeru leaders ema penji pokedoko penjo na jatelo. Rwene mondi duoka neka moro kanya penji niya. Inanoka idhi chiwo ne jo Nairobi manendo lokruok kaluwore gi siasa mari migoyo nendo kod KANU lokruok mag yonge to samelo chiwo lokruok ni India nyisi ni tiji kaka senator mwang'eyo mantiere pend chike en ni tiji en loso chike kanyakla gi neno ni weche go ko mag loch go kata devolution oko dhi marach koro magite idwa timo nang'o mokeche mondo wachi ni weche go ko mag empowerment kata ng'o magado koro ntimi gape moko indwa timo nang'o koro anadhi chung'ne three factors. I think your issue mar health, I think your issue mar education, I think your issue mar economic empowerment. Kore issue mar health ka, I think you need every constituency within Nairobi County nigi level 4 health system. You understand? Every constituency. Koro meaning ne adi push kaso do senate ni health is devolved. Don't Koro governor nyaka ensure ni each constituency within Nairobi County nigi equitable health. You understand? Mamala the push for. So, kadugi education.
adhi each and every constituency within Nairobi County, sawa, proper education is achieved, sawa. How do economical empowerment? This city must be organized, you know. Sani look at your boda town, don't get your town. We don't need cars in the town center because they cause jam. And let me tell you, healthiness. You need time to exercise sometimes. You know, kono geche mono go bedoko to motorbike donjo, nika motorbike dropping and picking. So, imagine ngata chiel in Gibrado ni. I park to motorbike, me park a motorbike Prado no, motorbike jana bida beach. Ichulo economically, ichulo parking ni 200. In that space kende. You understand? Ya park motorbike adi. Koro ini advocate mondo mi jo penge mondo donje town. Thank you. Jo gachi ogolon. Correct. Nikeji neno, one, mangara chiel, iningara chiel, ine Prado ni. Maja peng drop ngani, ma serious ma di teach. Because if you're not wasting time, you know, kanisa niti jomaringe airport. Ntie a friend of mine, mose tinga, mo confess na niya, ni kodi churu joma dignitary airport, iye nando nyaka airport. Koti ngarbara jadai majio kiati loroko, but is need transport means within Nairobi center. The most effective one is border. You understand? Border katana ase do border kala undege. You understand? Kuro it means that some deny the border they are right. Ikedo jogeche mbele. You are spoiling the economy. Wadoga ne kore wach mar KANU Nairobi kaindi sani ndi Nairobi ntiere gi sub counties 17. Iparo ni king'iyo maber. Gin sub counties mage ma KANU nyalo yudo otieko maber. KANU. Awali Kamkunji. Ineno Kamkunji ka. KANU emadhe wego. Sawa? Moren mane? Lang'ata. Lang'ata I'm sure. Kata Kibera ka. One gijio KANU mang'eny. Nikech KANU ni is a party, the national party, machakre chon. Majito belongs to the party. Raila ne secretary general mar KANU. Uhuru Kenyatta ne chairman mar KANU. Mwai Kibaki was vice chairman. William Ruto was the youth winger. Kalonzo Musyoka was vice chairman. So everybody believe in KANU. Only that the problem is, Sani Kenyans, you would think KANU was bad. What wrong did KANU do as a party? It's not the party. I can't because I can challenge. Being any KANU ni ndima pudu chunka kan manone party manongio kaka ni sando ngima joma ne kwedo mago timbe kata loch magangenge. Nange kamano. Being in the infamous torture chambers man ntiere Nyati house not imre under KANU. To Nyayo house. You may watch any media tinda blame media. I mean I knew when I was a senior journalist. The question as a media person, my Kenyans have shied off to ask, which is a fact, which I want to tell Kenyans. What wrong did KANU as a party do to Kenyans? It was individuals, not the party. So I want us to separate. Listen. I don't want to separate party from an individual. Right now on Lolwe Tv, you leave Lolwe to NTV or KTN. It's not the problem of Lolwe. The mistake you do as Nick, it will be sticking with you. So I'm asking Kenyans, Angoma party KANU, not Imajo Kenya. Ulebeni penye makore do konyisa karanyise. Koro Kenya, karanyise Kenya ndio ere ber makanu ntimane. Koro KANU ne okotimo na Kenya mara richo. To ber mane manotimo. To ber mane Kenya KANU timo. To date, KANU stands for peace, love and unity. As a party, that's the only party with a symbol peace, love and unity. Meaning we don't believe in bloodshed. In 2007, Raila was supposed to be president. To Jotho, William Ruto masani ko be deputy president. No wangoji nini Eldoret manengene okibiliwe wacho. Mano is a fact my you can't support. It's part of ICC. Those are the investigations. Just hold on once again. But those are investigations. What do you want to give is substantive. Can you even substantiate some opinion? I substantiate by quoting ICC. Why did William Ruto go to ICC? And suspect. Thank you. And I've also said he was a suspect. Guilty because the law, court of law, or prove ni guilty. And that's why I say anybody minor church.
Yelo chich kodi gimo ke timo mara di. I've just said he was a suspect. Koro wacho ni no timo. Wacho mani I say ni ne ena chich. Achiel kuma chich ema ne pa. Ena achiel kuma chich mano tera ICC. Bas mane gimo ne bedie wacho. Ema wacho. Koro ko wacho nyige. To awacho niya. Ki wacho gimoro moko nyalo wacho. Okinene. Nena achiel kuma chich mano tera ICC ne kitango. Nikech nitie joma nonegi Rift Valley ma among them negi niko kuche. Mano negi makono ni kwa kanisa. To kana girike kanisa jogi no mago be ging'eyo. Mago bende ging'e maber. Aparo ni eseche makoro wawacho mage waweluongo asewacho ni waweluongo nying ng'ato igima ok en proven kata by the court of law. We only want facts. Okay. Para to koro kwabitiyo godo kaendi. Mago bende gin pache mano endo ma en abor. Ok en pach Lolwe TV yo mora mora. Omiyo koro nyiswa dakika modong' wathine gi eki en ka sa medo dhi mang'eny ahinya. Ito koro KANU gi Gideon Moi. Uchako campaign karamo nikech party sasa chako campaign. One campaign was chako. We are going to show Gideon thika nyiri jomani. Nini wigni. Wigni Gideon dhibedo kamkunji. Wigni kamkunji tarik adi. Mano koro kanyalo nyiso ngisa no one politics. I cannot go to media. But jitema dwaro kom ringo madwaro presidential seats. One ground as KANU. Ing'e maber ahinya ni Gideon Moi ne nitie kod agreement, party unenge agreement gi Jubilee. We coalition agreement gi Jubilee. Coalition ja pod entiere, that agreement pod entiere. Manyiso ni pod kama Jubilee nitiere KANU nitie, to kama KANU nitie Jubilee nitie. On a coalition factor. Yes. Omiyo donja Azimio ka obro donja Azimio. Poko wacho as a party. Kisomo politics enia mono sani ng'ato wach ni KANU ni Azimio. By virtue of being in coalition, by virtue of being in that coalition mountira godo, isn't it only important to assume nisa ni endi KANU nitiere Azimio la umoja nikech Jubilee ni kacha. KANU went to a coalition with the Jubilee as a party. And KANU has not gone with the coalition as with Azimio. So make it very clear. Sani KANU ni a Jubilee coalition. Tumonwado je Azimio nyaka party luongi mono ni NDC. Okay. Ka luongi NDC ibo luongi very soon. Sawa. Ka luongi wuok NDC. Mana another earthquake. Yes. Kuro mana because NDC marwa. Ema amua ka wan kanye wane Azimio koso wan kendwa. Mabe okaya wuoye nikech I don't have that power. Tumogik kapo kwa we mondo mi kwa kura mari ne gijo Nairobi adamunda olose wach masani nitiere Senate kana idwa mondo dhi eno endo sani koro nitiere political parties amendment bill 2021 man tiere kacha mawacho mamondo duondo buche mang'eny nyalo donje coalition mamondo mi gol candidate achiel kata candidates mang'eny nyalo chungi duondo burano enda achiel ma en coalition. Iparo ni iyie gi chik ma sani nitiere Senate ne mancho kadhe bunge mancho mukadho ni chik no ber kabisa. Nikech sani this nation we need inclusiveness. And inclusivity just needs sober leaders. You understand? And that's why sani I watch only one party one okoa for one live. Sawa. Meaning the next government we are going to form the next government with like-minded Kenyans. Yes. Onge watch. Dakika achiel modong' ni endi koro kwa kura ni King jo Nairobi tir kamera ni ena macha mondo mi ko ilos kod jo Nairobi achiel kachiel. Thank you. To the Nairobians, akonu kuyie nyeuru komar senator this election on a KANU ticket. And I'm a young leader who believe in the youth and women. I empower youth and women to be such a sani. And tofauti mara eni I'm very practical. And kama jiwacho ni kaka sani kuro ja ODM Raila Amolo Odinga dwa miyo ji 6,000 ko yiere. William Ruto gi team ne ngio bottom up economy magi wheelbarrow. Awacho ni youth you pass wheelbarrow. I use wheelbarrow kana tin kabisa. Mane ndalogo road barabara ne onge. Mane wadhiro ne kwatero hospital gi wheelbarrow. Sani we are above wheelbarrow. Ane campaign mara sani out of 100 boda I give motorbike a new motorbike empowering the youth realistically. A youth summit and every constituency ada yao ilona ngo cyber my youth nya iloni nini kama youth theater with information I will give laptops in every constituency at a youth summit. When we man TJ because government will call 30% of youth jobs government 30% agpo bedogo
ijazo tenders gi yudo pesa ni. I'm ready to fund youth programs in the Nairibi County. Yes. Onge wache manendo ne en senator ma gombo mondo mi odonje kom no endo mi olongi senator kom sani kech gimido ronsa monya se nyalo mi kapono ni kete geno mari motegno titie matek bende ochung kod dolo bura mar KANU kendo winjo ko wacho ni KANU nitiere kendo KANU poko tho kendo bende gi KANU sistema ne ngato onge ngien KANU fresh wacho ni jatende bende mane Gideon Moise ne kodo sewuok oko kendo dwa mondo mi ochung president yes ochung onge wach orito mondo mi winji kwa kuome dhoge wuono ka koro lero ni odlaro kom no endo magi te gin weche matimre na Lolwe TV kaendi wan gima dwa kwani sani Lolwe TV kaendi en na hai maber to gi kwe ma Nyasaye sama bukore manyo kom ni ndiko chako luongi kendo ichaki duogi mondo mitwag kod jowa to kata kamano endo pod wang'eyo ni kinde nitiere mag timo siasa maber oko siasa manigi kwe siasa maluor maonge koda ka tulo dagom giso jo piny kapok kaloro ni sani from kawuok jo Kenya ka ng'e ni it's no longer a 2-horse race, it's a 3rd-horse race. Mago obro donje sama koro waduongo kendo e okang' machielo. Maendi ne en Lolwe TV, erokamano kuom bedo kodwa e chenro mar Duond Luo.